noyie ne wuon dala siemo lowo ma bende idhi go e dala. Mano nyaka ne timre nikech ka wuod jaluo wuok e dala nyaka wuon gi siemne madhi nyonne kama odhi e dala, kama odhi golo e dala. Manyise ma kendo tel kuro madhi lamne ma kata sama nowuok no koro owuok otelo kodhi kuma nosiemne. Oganda moko wacho ni kan ok nyal siemne lobno prior, to ni mar jasigu ne nyalo dhi kacha machak timo timbegi kacha chande. Mano be en adier kaka oganda mag Joluo? Mano ne timore. Nitie gima ne miyo gik ma kamago timore nikech weche mag gajruok ne nitie gi sigu mag anyuola bende nitie. Koro mano ne timore ka sama ne igolo dala, sama isiemo, isiemo ka wuon dala ma wuon wuoyi ema ong'eyo kod wuode. Koro sama kiny ji wuok to wuode dhi kuma nosiemne ka ne gin jariyo. Ok siem ni koro giwuok odiochieng' ni isiemo ka ji obet, hapana. Konoa ne kit thumbe ma bende joluo ne mielo chon, to nimar gie sani endi apani ndhadho mar thum mag joluo kande dhi kalal. Gin kit thumbe mage ma bende ne umielo mondo oganda masani ong'e? Chon nyithindo ne ok omielo thum. Jodongo ema ne budho kaka wabudho ni to ne wabedo gi nyatiti kamba nane. To sama ne wabedo kamano to ne imiyowa busa kata chang'a ka wapuro piny. Be ne ok time atima ni time pile. Sama idwa kuodho piny, samoro piny omoko, koth odagi chwe, tidwa jodongo bedo piny to ang'o matimre? Miel ni odhi gi tieng' ka tieng'. Tieng' ka tieng' nitie kaka ne gimiel. Nitie kaka ne gimiel ga. Kaka tieng'wa, aneno ndalo ma Kenya pok oyudo uhuru. Ing'e ni piny ka piny ne nitie thumbe mane gihero. Kaka yo Alego koni, ji ne mielo ga nyatiti gorutu. To korwa koni, Kanowa koni, gi Kisumo kadok nyaka South Nyanza koni, nwamielo kinanda miywayo kama e. To kod oruto ne wamielo. To kinde mane ma piny noero be nitiere miel moro mar ondoro. Ne gin bunde ma koro miluongo ni ohangla ni. Nigoye to nyiri miel. Iluongo ni ondoro gi lada. Minewa mane omiele. Bas koro ing'e ni tieng' ka tieng' nitiere miel ka miel nigi nyinge. Kaka minewa nomielo ondoro gi lada, to ne girwako wuoche miluongo ni raha mbili. Kinde moko nyocha nineno ka kamba moro obiro marabet kamae mar plastic. Ninen ma to rabet kama. Mano minewa manotweyo. To gin wuoche mane iluongo ni raha mbili. To gi nanga miluongo ni ndege round. Ka nyako orundore kamaendi to nitie gimineno, nitie suruaru matin ineno matin ni chon ne en siruaru mana ma mokak kaendi to kedore, iluonge ni andamadibo. To nyako ne nyaka ol gimiluongo ni mbeka. Mbeka ni ne en tigo. Nyako ma ok oolo tigo, mano nyako mane nok nyako ma chuo nyalo hero. Basi e kinde nogo, ka ji dhi mielo thum mar gitani, ne en thum mirundo kamaendi ma iluongo ni gramophone. Gramophone ni endi ne en gi ng'ute moro machalo ng'ut thuol, to en gi sindan mi kochuoye kamaendi to koro owirore kamaendi e ndalo olimanditi gini. Basi e ndalono en thum kane imiele to kata jonyuolni bende nyalo neno kaka umiel, nikech nok en miel mar anjawo, ne en miel mochan. To mielni be en gi difari mare ma ka dipo ni inyono tie nyako to firingi ywak igoli mana oko, iketho miel. Iwinjo? To nyako bende chon nitimo practice mar miel. Ineno ka nyako ne nyalo oling' aling'a to oneno ka wuoyi moro ong'e miel kabisa, to en bende ochano miel. Tineno ka odhi wuoyi kuong miel amiela kende, to en be koa kata odhi omako mana wuoyi no. To chon ne wuoyi riedo kama, to kae to koro a nyiri dhiuru, to gidhi gigore e kor jowuoyi. Kanyo ema koro ineno ka koro nyako, kanyo be ma kend ne chakore. Iwinjo? To ne ok en ni hera mar pesa, ne en hera ma kamili. Nikech nyiri machon ne en nyako mane madho ndawa moro ma kali ma donge kata mine masani donge ka samoro donge ineno bas koro nanga ndawa mar kali ni ema nwa- ema nisero ga go nyiri e, ka koro ise kawe kabudi mimomune e dhoge kamaendi koro umiel to ndape ni bende oywayo ineno ka ang' oromo saa aboro to ka mama u be notedo nyoyo to isoyo e kabut kaendi to nyako ni ma nyaka nindi dak owe wuoyi bas macha ne era mar adieri bas nyiri nene ne ok ne gilimoga jowuoyi to nene ok puonjgi gi deyegi ni nyaka giritre. Nyako nok oyiene mondo omak ich dalagi. Nyako mane omako ich dalagi ni ikende gi jaduong'. Iluongo ni nyasgogo. Ikende gi jaduong' ochodo ororo tiende ochodo oketho chik. Koro miyo nyiri kata ka nyako odhi limo wuoyi to mama eh, dani noseng'isi ni kidhi limo wuoyi to ibedo kama. Itudo wuoyi. Koro en ana dhako kanyo to ugo mana mbaka ko onge gima timore otude iwinjo koro jogi ne nitie kaka deye ne puonjo nyiri gi eki miyo nyiri ne ok yot mondo nyako omak ich dalagi. Kelo mar miel to awinjo ka ama uza matin. Nyiri ne rwako lewni mabende dongo ahinya. Eh, nyako ne rwako nanga marabora mar, mar heshima. Eh, to moloyo nyar Luo, nyar Luo ne ok en nyako ma chodo yot. Nyar Luo kane ichodo tichalo ng'ama ochodo nya misungu. Nikech en nyako mane sungore. En nyako ma jaber. To nyar Luo bende ne ok obedo chot. Nyar Luo kata e Nairobi kane oyud ni nyar Luo dwa timo chot tikowe akowa gi gunia bag wrap nyaka ka chief. Nyar ng'ane dwa kethore. Koro chikewa ne nitie, ne ok yot mondo nyaluo odhi e bar ni nyaluo koro yawo peke ne chuo. Mano ne onge. To nyaluo ne wanenore kuom face kama nikech wan nene ok wasumo kodhi.